Wan e sa chenro marwa mar kidieny mar ariyo mar chenro mar duol mae kama wagoyo mbaka gi Honorable Joyce Osogo jaod bura ma Homa Bay kata Ben Suda mane kaka iluonge e pap kacha. Erokamano ahinya kuom miyowa sechegi mheshimiwa. Erokamano. Kenya ni king'iye to ochomo kanye? Mae penjo madwa kuongo penji ni Kenya ochomo kanye? Ipenja penjo ma machuok to lach. To penjo mipenja ni Trevor en penjo ma kwachako mbake sani to kamoro piny biro ru kapok watieko duoke. To yiena mondo akow mosna mokwongo ne jo Homa Bay County. Okay. E county motelne gi mine. Kow mosna ne Mama Gladys Atieno Nyasuna Wanga, miyo mwatiyogo pata gi dhoot. To an bende akowo mosna ne joherana. Kendo adwa singo negi nyadichiel nawacho diere moko mokalo ni nalal negi matin nikech natuo. To nanyisogi ni koro aduogo kendo aduogo sudo duogo aduoga full. Kendo koro asudo asuda kodgi. Mano emomiyo koro sani koro wan gi tich motegno. Omiyo kata e kinde ma naonge no, Kenya ochomo kanye? Mano wach mane chando wiya kabisa. Omiyo kiluonga mondo wago mbaka kuma Kenya ochake, kuma Kenya ochomo, tadwa wacho ni Kenya osenyumore e bugo. Ma koro bugo ni e kaka wadwa wuoke. E koro penjo na kendo maduong'. Ama anyalo penjo penjo, anyalo penji penjo kachako duoke. Ni to sama koro Kenya to osechomo e bugo ni, wadwa wuok e bugo ni nang'o? Sama Kenya osechomo bugo ni, ng'ama dwa golowa e bugo ni? Sama Kenya koro osechomo e bugo ni, wan kaka jok moyier wadwa timo ang'o? Aparo ni adwa chako duoko penjo mar Kenya ochomo kanye, kawacho be ni Kenya ochomo bugo, to bugo mochomo no ok en bugo maber. Ang'o momiyo awacho ma Trevor? Adwa chako kawacho ni wan kaka jogo moyier, mawuoyo e lo jok moyierowa, mondikowa tich mondo wati, wan matek. Gimomiyo wan matek, adwa duoko penjo mar Kenya ochomo kanye, ni wan kaka wabunge, Kenya ni matek e yore te ma katiba wacho nowinjo riere. Ok ang'e kata pod adhini malach. Dhi adhiya mbele. Adwa wacho ni Kenya ochomo kama rach e migepe mopogore opogore mowinjo ja Kenya onwang' kaka right mare, haki mare, adieri mare kaka ja Kenya. Ang'o momiyo awacho ma Trevor? Yeah. Awacho ma nikech ang'iyo kang'iyo kata weche mag chiemo. Ing'e ni chiemo dho ngere dendo ni it's a basic primary need. E Kenya kama wantie ni, do we have adequate food? Be wan gi chiemo moromo? Omiyo Kenya ochomo bugo. Inyalo bedo ni nimadho chae gokinyi timadhe sa, sa mowinjore. Ichiemo sa mowinjore. To an gadieri Trevor ni kata in michiemo sa mowinjore, ichiemo gi luya. Ang'eyo ni muma to nowacho ni ne waseketho nyaka wachiem gi luya. To luya ma koro wadwa chiemo go e Kenya ka, eto dwa bedo e luya machayo luya mana mar remo. Omiyo Kenya ni matek. To un kaka joma oyier un, un matek nikech ang'o? Ang'o ma mono wuoyo e wechegi motegno to wacho ni mae kaka gima onego koro watimo sani mondo wawuog e bugo mwantiere ni? To ok mano emomiyo Trevor an kodi kaka un adwa go mbaka. Tiende ni asudo asudo gi tarik 13. Eh, tarik 13 koro adwa sudo gi weche modwa wacho. To kata sama wuoye kodi ni, adwa go mbaka gimomiyo wan matek. Pod aduoko mana ni wan nikech penjo ni no ok ang'e kata ing'e ni an japuonj koro akia ni en descriptive, akia ni en explanatory, akia ni en mar choice. Koro ni idwa limita matin to aduoki ni Kenya ochomo bugo. To bugo ni kaka wadwa wuoge ma koro tabu. Omiyo adwa wacho ni wan matek. Gimomiyo wan matek achiel. Kadonjo e od bura, tanwang'o ka wan e od bura, ing'e maber ni an e chama mar ODM, an ja Azimio. Ok mano ting'e maler. Ok kanyo to ok chandi. Wan kwadonjo e od bura, to wanwang'o ka wakikore to watudore gi jok ma Kenya onge chunygi. Mano achiel kuom gimomiyo awacho ni Kenya wan matek. Ang'o momiyo awacho ni wakikore gi jok ma Kenya onge chunygi? Gigo mane gisingo sirikandwa masani, gigo mane gisingo ni gibiro timo, onge matimore kata di, kata achiel. Wan matek. Nikech idwa go mbaka mondo ilos chik, idwa go mbaka mondo gino ma jachando japiny uwachi mondo ukale. To wachalo joma kodonjo e od bura kacha, wan wachalo joma nie od twech. Ji ok wach pachgi malong'o. Mano sirikal ma kocha ok marwa. To ing'e ni pachwa to wawacho awacha kaka sa sudo. Kwadonjo e od bura to weche mowinjo wafuon malong'o, mowinjo mi thuolo malong'o, mondo wagoye mbaka malong'o, mondo wawach pach japiny, mondo okal kaka chike, mondo odhi e mbaka debate, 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 ok timre. Inwang'o mano kot osego, imanyo quorum, gino osekal, kaka okale be ikia, kuma nowache kode be ok ing'eyo. Mano miyo awacho ni wan kaka jobura, od bura, wan matek. Aparo ni inyalo yie koda. Nitiere okang' mane baba jakom, His Excellency the Prime Minister nowacho ni kata mana bunge ma wan go sani wachalo joma nie twech nikech mondo mi watim chik mondo walos gik moko malong'o motegno mondo ogol Kenya e bur kama nawachoni ni Kenya ochomo kanye akoni Kenya ochomo bur bur ema entie kendo ok en aena bur maneno en bur makoro odinore kendo moko Okay. Nyikwa Ramogi, ma endi e chik ma wapenjo nikech ing'e ni sani e gima koro dhi timo.